jomok ywago pek mar ngima mamedo manaidho ka gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo ket maino e bero chal mar uchumi mathurka. Jodak dwaro ni piny owacho one kaka nengo mwandu mitiyogo e udi odok piny ka gikwayo sir makende ne chenro mag somo, udi ma nengogi ogonyore e kind mamoko. Jopiny moko seyo piny owacho masani kuom singo chenro mag duoko chien pek mar ngima e kampen, to nyaka sani pok jopiny oyudo fuong'ruok. Maeri biro e kinde ma bende oyangore ni sirikal choro paro mar medo osuru e wi mwandu moko. Unga ya ugali, na hiyo ndio chakula ambaye mwananchi wa Kenya mwananchi lazima akule chakula. Ugali imepanda, na alisema baada ya siku 90 atarudisha mpaka shilingi 70. Ninaona hata masomo watu tasomesha watoto kulingana na gharama ya maisha ya Kenya. Montar fumo ndio kaka wanya kono kivyo duka sabuni duka bechi ni malo, taxi omedi gimora mwana ni malo. Kare ni bana sirikal pango ne konyo wago. Negi panga mondo gelo watu gino nyalo timo ni onge. Wakwayo ni kaber giwere giweche siasa sani wadaro gilugo dongruok. Ndeni magwang warach to president ngiyo Homa Bay. Imagine pesa mainu ka ingera shilingi 200 chalo ngama nigi shilingi 200. Rais ni kaki nyalo konyo. Tunaomba serikali ipunguze bei ya bidhaa kwa sababu tumekuja kuna 1500 na hakuna kitu tumenunua. Lakini uongozi wa nchi hii ya Kenya ni kitu ambao haieleweki. Ukweli wa mambo uko hivyo. Kila mtu anajitakia yeye mwenyewe, hata wafadhali ukuve yeye apate. Hiyo maisha tunaishi maisha baya hii Kenya yetu. Nyaka nene wago ombulu, kane wasego ombulu, duoko ne owuok, kaka ne owuok no ne wayiego. Makmana ni tok mano to ng'ama noyudo telo kar mondo oti tich monego oti to en kamoro amora modhiye to Raila. Koro kwang'eyo ni wan jo Kenya wadwa chamo Raila. Jodak